Nenya Sophie kendo kapod wan e kaunti nogo ma Migori en ni koro kar rito jogo ma igi oniang' mayande noketi Oruba Suna West e Migori County. Igeno mar biro bero ngima jogo ma ngimagi ng'aw. Kanyo koro iluongo ni Philip Genesis Foundation osebedo kokawo ondamo mar neno ni koro mond liete moloyo to moti ahinya omi rit makare. Maneja mar kar riwruogno Reverend Ronald Mesogi wacho ni koro mor tiyo kod jopiny biro neno ni chenro mabeyo okonya ahinya oganda go mochando e kindegi. Noloso Migori kama nomor ahinya to kod rwak momiye gi jogo ma oti godo kamoko kuom mond liete opoyo sera magiyudo. Ne gin kudni manodonjo kamotur. Oluwo kama tur gi ka to donje tienda mapiny. Koro giwuok e tienda mapiny magolo kadonda. An nago ne Nyasaye erokamano kuom jaotene mano oro ira mi ayudo konyruok mobiro tero osiptal mong'ad tienda. Ma wacho ni asewinjo ber mar tielo ni. Nyocha asika makia makani wololo asika dia kama ya jowa giluotan. Sani koro kawinjo kaka nyocha winje. Ai wudi yuoro yuda katuo. Oyuda katuo to biro kona niya nitie jomoko konyo maskinde. To yudo ka tienda ni ineno ka chama kora aywara mnaga gi lweta kama. Ta kona ni tienda niga. To kona niya jomoko nika dwaro jomango joma tuo. Inyalo yie timri nande idhiye. Takone ni dipo kati mana nande ayweyo wadhi kumora mora mwawinjo ni dayo moro chandre to wadhi waome to wakele wadak kodeka warite uchiemo waluoke kato pielo waywe ni wan gi gik mwatiyo go gloves pampers miluongo ni diapers wamiyogi koro degi warito kamano kumanade magintie wachak wagedoga koro gedo ni wawuotho wang'iyo jok maonge udi wawuotho Suna West Migori nyaka part of Homa Bay wang'iyo joma onge udi to wakwecho wadhi wagero negi. Sani wasegero udi 30 but on Monday wa plan mondo waketa par nikech ne gin 15 but wadwa keta par mokwongo first phase. Koro na kwayo jogo machunygi oyie machunygi nyalo chalo kodwa manyalo yuoro walwedo mondo mi walwedo Egare wodi Nyasaye ni waro chunya gach polo koda pe.